kelo gigi. E, nitiere gi migepe moko 10 ma ok gin mag piny owacho mowacho ni koro gidhi e doho e wach mar GMO miwacho achiel ni. Be nitiere resruok moro ma doho nyalo kelo ka sirikal ema nokwongo kwedo wach GMO to sani koro giyie ni GMO mondo obi? Kendo mano to wach ma kare adier ka ji odhi e doho, nikech maendi en wach ma kane luwore gi mbele kocha sirikal nonyiso jopiny ni ok ginyal yie wach mar GMO nikech nitiere gik ma ka ji ochamo chiemo moa GMO ni nitiere gik hinyruok ma ng'ato nyalo betgo. Koro ka kwan achiel iyudo ni samoro kata ni in terms of ngima mar ng'ato, health mar ng'at machamo gigi, pok wabedo gi gimiluongo ni research motegno manyisi maber ni ka be nitiere any adverse health effect ma ng'ato nyalo bedo godo kochamo chiemo ma ok GMO gi. Gimar ariyo, nitie weche miluongo ni kodhi. Nikech kodhi ni en kodhi minyiewo e duka. Ok en kodhi moro mibiro pidhe to ni higa manyien to ni kano kodhi moko ibiro puro, ibiro pidho. En kodhi ma kipidhe cha to nyage ichame te. Manyiso ni higa ka higa in ng'ama dok ga mana e chiro mar manyo kodhi. Ma mano nyiso ni kata koro wach mar ni ji kano ga kodhi e thurwa ka, macha gima biro rumo. Ting'e ni mago gik ma nyaka obed piny ba ji wache wechegi maber, public participation kaka katiba dwaro. To kaka jogi noringo gi gini, ing'e ni otim yiero tarik 9, ji otieko doho tarik 5 dwe mar 9, Ruto kachamo muma tarik 13, to tarik 20 kama en ng'wech mane mane ikadho godo gini? Nikech be ok en kata gima inyalo wacho ni en ndalo pith. Ndalo pith biro dwe higa manyien dwe mar 4. Koro ne onge haraka ma mondo okadh gini sama okadhe ni. Ma gima nobet piny mos to rito mondo cabinet mare obedi to gidhi to giwuoyo gi jopiny to ji te ng'iyo rango gigi to mano apani gima kes ni kodhi e doho. Gik ma doho biro onego bed ni penjo ni to gini bende kaluwore gi chikewa mag jo Kenya. Be notim participation mar jopiny moromo bane owinjgi kaka gin dwachgi chalo to be ne opimnegi malong'o gima cabinet kadho ni be en gima dhi konyo jopiny to en gima nyalo hinyo jopiny to kapo ni onyalo hinyo jopiny en chandruok ma chenro mane moket piny mar loso kor geng'o masira manyalo wuok kuom kelo GMOs gi. In kaka